Live Chenro Mar Kuku Mar Wach migosi Patrick Ouya Kalausi POK sano wuok manyo kom niri mar bedo kaka MP manyando chung kod independent candidate molo chutho en achiel kuom joge koma sasa mulung nyinge to gima bire paro mar oganda en political strategist kaka jomoko luongo ni gimo mako modhiro ke siasa odhiro nyako yodi no dhiro kom niri mar betie mar migosi Peter Nyanyo kaka governor ma Kisumu County no bedo sani odhiro Jack Nyanungo Rango bedo kaka governor Kisumu County de yudo koso kudhiro to molo chutho iwacho ni ng'at matoyo ne ji bor samoro kuchepe mar to konyal toyo bende odhi nyalo toyo bor mari wuon mar bedo kaka MP manyando constituency live chenro mari nyinga en Haron Otieno magi kachiel kod moko mathoth in fact gima ji penja nyakunyo migosi Ouya Kalausi ni pogruok mar pare kinde gi nyongo no bedo karang'o chano wache radio piny Luo no took literally kendo giwacho ni chaki dogi manyo Ouya Kalausi kendo bie TV mondo gomba kaniri kendo migosi Patrick edenade jaduong erokamano ahinya okil ngima erokamano ahinya gima chuth mag jokung'ega mang'eny ahinya ni ng'at ma kizungu luongo ni a staunch Christian ng'at ma ong'eyo weche Nyasaye ahinya. Ing'eyo ni ane kanisa mar CCA Johera yes tane jakom mar gedo mar Johera in East Africa kendo kama ne abedo synod. I'm a very strong Christian. A very strong Christian background. Kata kidhi enyandoka. Yes. Kata dala wakamonyola. Agero kanisa maju sisi kenda. To kata era mudienya. Agero matieko. Machaka agero school, a secondary school. Majo era. Udienya CCA church, CCA secondary school. And onge gire matimo go penjo Nyasaye. But bigosi Ouya Kalausi wachak gi kar kanyero onge gire mara ma itimo go kipenjo Nyasaye in ng'at ma ja Kristo matimata to jomoko ne ni ka ng'at ma ka ok idwar ng'ato to kidwar kabisa to kidwaro ng'ato be ni dwar ahinya opogore kodaga gi chiagi kuma ja Kristo migosi Ouya gima wacho ni noko nega bede siasa. Yes. Aparo ni ago gima ok mara. Kijana feel ni kuwa winjuru kodi on something to watime. Yes. Emomiyo ka neno game moro kura feel na rundrach kuro kadwara rum kura ka opposition na ma kendo ko kadwa to kabie giri kura we ekani aketo kiewe kinde kodi okiwuondri no oyo okalo ka wuondra makata gima rach tima to okibi no manda bira. Yes. To ka wakethore kodi wacho ala. Yes. Koro ala matimo kodi no onge. Ku wakethore kodi wach pur. Yes. Pur ne matimo kodi onge. Kija wacho kodi gik matimo. Dongan jo ala to ja pur. To siasa bago. Yes. Ku akpogore kodi wa siasa. Siasa ne koro gago kodi. In kachiel kod gire Peter Nyanyo ng'ama ne nyalo pogo ne onge hikalo 2017 ang'o mano timore jaduong' nikech wane ni kidhiro telo mar mondo mi niket tim kali mar governor Peter Nyanyo nge kom kar kairi bang'e to aneno ka pogruok mar paro chako dogo bete kendo sani kod biro ng'at machielo moluor Jack Nyanungo Ranguma ang'o matimore e siasa jaduong' Anyang gima jukuna nyang sipna ok ma siasa. Yes. At a personal level, even a family level. Yes. Usipna kabisa. To kana wabiro 2017 kanyalo tiri kuno kanyang requested me ni mona a support kulo bit governor to nige ngama singing for long at political level and at a personal level and even at a social level is my friend to naneno ni mona support usibna kisejego ne nitie gik moko makare mana ba feel ne da governor mana ni kanyo chakre nguma ne ok time yo makare. Yes. To nikech ne onge ng'ama nosebedo gavana mane wa compare go. Ne wa feel na Nyang' nyalo timo better. Koro wa campaign wa kita Nyang' kom. The first time wa winjore wachni ne wan ji ang'wen. Ne an ga Nyang' Guta. To ng'ama chielo moko bi wach wachni. Mwa pango ma oyiera kanyo kaka jakom mar team kali. But team mar jangwen gi. Team ngat mar ang'wen no pondo. Okay. Koro wadong ji adek. Yes. Then we were again joined by Peter Doyo. Koro in this team we were 4. Yes. We were 4. No, we were 5. Yes. Plus unseen person. Yes.
Kuru wan ji ang'wen. Mheshimiwa Nyango Lone ni kar kanye? Nyango Lone ne contest Kisumu Central. Okay. He was not part of the original team. Okay. Kata Mr. Richard Ugendo was not part of the original team. Original team ne wan ji adiwa. Ji ang'wen. To gi dhan Sinand. Yes. Ne onge. And Sin ne nyalo bedo jakom? Man to kadwa donje sani. Okay. Kati wadhi. Also team. We came late because we were still putting the strategy down. Anyang is a very good strategist, by the way. And he's a good candidate, which always listen to the strategy. Yes. In a strategy class, the candidate Nyakabinama winjo watch. Kanyangama winjo watch. So my gima jiunge igodo strategic mipango. In a strategy class, the candidate winjo watch. Yes. Imiyojo manage teach that was the only strength. Yes. Yes. On the table. We were promised that there was some money when the campaign go, but the no biro. So said the idea, we decided to dig into our own pocket. I mean, I know better as moved anyway. Yes, because we went out of our way. No goal pesa, what you give. Yes. Ma, we realized they can't pesa. Yes. That was the campaign. But yes. Ngumana is a stronger candidate. He's an humble person. Ojak Kristo majiungeyo. Kaka anja Kristo kuni kan mawachu nikuunu. But ngumajungeni is a church elder. Mari I see. Usene yot. Yes. Jibine wacho no yao yore. Tuneungi kimi compare hiko. Yes. Kich ene mno kungutiyo. The day of the election, kodong dala ariyo tigo election, nuwa realize nila nguse yunguwa. You can remember an election no be postponed. Man ungenadi kodong dala ariyo. You could see the wave. The wave was strong. Yes. You could see. I could feel. Me, I feel. Yes. Yes. I could feel the wave. The wave was stronger. Jinedu warangu. Kolo wakwayo election no be postponed. Because when the wave is coming, yes, kikule with a day or two, yes, to slow down. After 2 days, it also slow down. But then we got it wrong. Yes. Wave ponenity. In the day of the election, after I was chungi for a day. Yes. By midday, it was clear. I called Neri Kaneri Niseme. Yes. Neri Achar. Okay. Yes. With the policeman, we will kundi. When we come in a month, yes. Neri told me that Nyang is losing in Rata. In the police station. The wave is so strong in Seme. Obedo kulitulo nyisa dire ni bwana wane no gini. Agochu nita unrach. Yes. Tukwane no Nyang is losing. Nyang is losing in Seme. Yes. Tukana no wakado Kisumu. Yes. The wave is too strong. Ini ngani. Kona ansamo yokabiwa juni. Nike Kingo no postpone election. There was a ruin down in Akwala Mbulu, Kiboko Bay. That day I had stayed in Kiboko Bay. Kora I moved to Nyanza Club. Emana Ninde. Ka wuok Nyanza Club mane be a book in the name of a friend of mine. Jared Sala, the lawyer. Emano buka kanya na member kana kana member kanya. Emano buka kanya. Koro ka sa kanya alungu Neri be wane no kanya. Koro Neri o akanya ukinyi ka de ka Nyanga tero de Gombulu. Kana do kanya. So I was picked there. Yes. One of my nephews, Matthew, one of the local banks. Could I both the office? Can watch. I get reports. Yes. We were losing. At 2, 3 o'clock. Yes. And Nyang called me. Yes. Where are you? Takone na kama. To biro hira kanya. Tukua na anadhotka. Ta wuok bag na. Na tingo bag lepa everything. Some money in the bag. Yes. Atonye mtoka cha. Ubeli back left a very conto bag jantiki tu. Ma governor ni koni yeri tibedi bet koni. Very koni to bag nti bag muna timu jani. Yes. Neri Riembo Nyakundi cha is the driver. Riembo ki mwade yo Tienam. Yes. Kato wagomu boot petrol moro midhi go airport. Kato limu no wane ngama luwa. Yes. Kwa duo na Nyang upenja ka wan boot wane ngudi ngasika ni basi chiemo. Takone ni poka chiemo. But I was not feeling like eating. I was so tense trying to put this thing together. Yes. But I'd thought nothing kwalo ni se amua ni de kwalo ni governor Nyang how to do it. Yes. Emane puna work out. Na said is na Nyang Nyakalandi so they are dealing with consequences.
Nyang nyaka landi governor nyakubedi but midhiero unego bang. Lande ODM na said say nyaka dhi lande. My goodness. Then I will deal with the rest of the consequences. Kuro aumiza ni karwangi ni lanji kiboko be. Kuro waliemu kwa gike kama ipidhe leni luongo ni Impala. Yes. Tanoga mtokni are adek moko marutenge atek. Tangiso neri oneno gi. Yes. Gi mira. Yes. Takoni riembi idonje yacht club. Yes. To joka kaso wa moko nyal dok odonj kono. Yes. Kuro riwa la kor kiboko be. Kuro kwa chubu kiboko be cha gimotimore joko kadho wako wagome the first time ndiko kiboko be. Ngede 2 turns. Team mbele cha to kimachieni. Wadonje kimachieni joko dhi donje mbele. To wiwo owil ne wadhi ne jogi dhi kuma dhi. Na uchichi ni jogi lawa. To bange duogo fwenye ne gilawo koso ne gilawo. Ino gikiana ne wana mtoka. Okay. Ngene jaricho ne mbonga mala. Yes. Kwa gike do gate moro mani donjo kibogo ne ntiga guok moro kanyo muti. Yes. Wapa kanyo. Sa wapa mtokni ka bucho. Yes. Kura lor pe because I thought ne ginjo mubiro attack wa ginya ba petrol bomb mtoka. Kura wa lor te an makumo lor. Yes. Ta lord ka walk towards them. Yes. Aneno mana mosi wadwa makobe. Yes. Tema penje ndo ilawa na we umkanye. Yes. To wanyero wako ne bobi umuza nyanga. To wuotho okongiso kumodhi. Yes. Ko donje iye kaya to wuotho ne sumi pur kucho do nam kucho. To wayudo ka 3 gentlemen ni kanyo mang'eyo. To man wang'e ne nigi the county election board. To penjo joga gigero kityo ng'en gi yude kabisa. Yes. Mama Kobewa. Yes. Ang'o ma utimo ka? Ere ng'ane? To joka nigi panic. Giwajo kuma returning officer ne tin. Kana gin kanyo returning officer. Awinji. Kura sama giwacho cha simo moro biro ne Makobewa. O mako simo cha. Ok giwinjo the rest of gima ng'acho wacho. Yes. Gin giwuoga. Kura amba ng'iza nyangu go winjo gi jembe nyangu ni simo. Yes. Nyeri no chuma bo. To inti winjo kumwacha returning officer ni tiere. Awinjo the point ma returning officer tiere. Yes. Kura kwa gugo dhika howe ni gidhika returning officer cha. To wano ka gikadho kanyo. In milimani ka. Ta wuoka dhi kanyo. Yes. Kapoka chobo kana ngini kaja lwenya wuok. Ta gocho no uta. Ingani. To kwa no kadho koro odwa dhi nyaka. Ta ko ni duogi ama tact. Where kama. Yes. Within koro nyaka uta did 10 minutes. Osechopo. To biro kaja. Oyuda iye kanya kama ko joka agine. Hold joka. Yes. Ransom. Sami mako gini governor nyang nyongona ni kanye. Ogo kuku no we don't do this. Then uta came. We took these people. Uta biro gi yude. Yes. Wakete mtoka. What they Kidnap returning officer ko. Kidnap Ukao returning officer. Kidnap lukuru mari. Wakao returning officer mano migosi Patrick Ouya Kalausi kaka negi pogore kaka negi keto governor ma Kisumu county ngire Peter Nyang' Nyong'o e telo en sigana mangeni gombo winjo kik mtemulo remote kata matin dikech kata mana break mokwongo kende mapokwa dhie usema ko returning officer udonjo gode nyamburko warengo chako wuotho god udhi kanye dalo uta. Yes. In Rabur. Yes. Wawe returning officer kanyo. To wariala na Nyang' oko dhi kodwa. Kichan kora dhi mtoko uta. Yes. Uta biro gi mtokni ariyo. Uting'o youth troops. To gi moting'e. Yes. Kora doke mare cha gi jogi te. Jogi ji 4. Yes. Wadhi te. Kwa jobu ko uta. To wapana Nyang' onge. Yes. Tatu aneno ka police gocho na. An kanyo. Tangize na anan idwa ne akone onge mago just. Amo complain. Yes. Kuuta kanya duogo kendo town. Adhi oda Nyang'. Yes. Ayude ken koro obeta. Watema gi watin. Yes. Keje ka gi jogo unless ke odonjo. To convince. Yes. Yie adonje mtokana. Wadhi kono nyaka uta. To wadonje makoro kuwu okecho. Drama moneno kacha. Yes. Ko jogo ure garo ero kichiemo. Embo beto logo beto chiemo. Koro kijadhi sa 12. 12. To wuok kanyo. Yes. Wadhi nyaka ne. Manyiso ni eyo machiek governor Peter Nyang' Nyong'o nok dwa koko no yie ni wero ga koko ken ama lodgine bayo wawere godo. En rather. Yes. Poko kiko yudi. Yes. But kikil koko manyalo ket chwero remo. To kana kitelo to dwar kamano. Yes. Telo dwaro nani? Ok yo mama nyalo yude go. Kama kanu yudo telo. Okay, is that the final product. En yudo telo. Kako yude? Mago ok donje.
Okay, wuok kuchomo kaneu. At what point man ulande governor man uchope tur diboro. Tur diboro wacho very late. Wakuongo wadhi kanea chieng bur tur diboro kanyo. Koro wadhi waweye kanyo. Kwase weye kanea ka oduod ne ramo. Yes. Governor koro. Okay. Tana chaka duogo ka daima. Dala uchieng daima. Papo nditi. Yes. Ema duogo lo security wadhi rito tur diboro. Kaze lo security ka odhi tur diboro kucho. Yes. To chieng chako miya speaker mane dhi lando gicha. Aya. Takao ja pikipiki moro kanyo. Kijana moro ma jagonga mabosiepna. Otingo gini gi pikipiki nyaka tur diboro. Amanyo yudhe kanea chieng gi tur diboro kanyo. Yes. Amanyo yudhe makanyo ma yudhe ga mapile. Odhi do gate. You take charge of gate 50 of you. Kaduo tagocho no uda kona en gi returning officer gisewe anyang kacha. Gidhi kindu. Kora lowe kindu. Yes. Kwa dhi kindu lowe ka kona loso results. Aloso zat mar women rep. Yes. Aloso mar governor. Aloso mar uta senator. Mu twigika. Yes. Aloso gima ber. Ang'o miyo ni tedo mar senator to kod mar women rep to gito samoro nok logi. Nike nyaka no some the whole results. Yes. Mother county. Yes. Yes. Nyaka no some the whole thing. It was a package. Yeah. Girocha was a package. Rosa. Yes. Rosa was winning anyway. Yes. Uta was winning. Yes. But mondo wadin gini nene chal. Yes. Mar governor mane ok win. Yes. Nyaka ne jogi bua keti. Ukele machiegni. Ne ukele machiegni. Okay. Yes. Yes. In strategy class, kidwa konyo ne MP. Tikonye gi MCS mondo nene gini ne en gima timore. Migosi Ouya be gima ne ringe pachi ni gima ne timo ne nyalo moko mach Kisumu. Kata bende guilt moro ne chandi ni oyo gini ri de tamo ng'at moro loch mo genuinely ne dhi win. E kama pogore kodi. Yes. Kasi wuok na konyo Arun. Yes. Mondo Arun obed MD mar radio manager. Namlo. Kata Lolwe TV. Yes. Kata Lolwe TV. Yes. Kura ranyo ga the final product. Awindi. Yes. Magolo kulu kadilgo bange. Tekni Aaron midhiro cha ochop bede komidore. Final product. Ika kana approach your life. Hapa ni kara tiyo kodi ber. Yes. Uchopo uselande. Uselande kwa gine kujo to wadho watieko. Kujo watiko gicha. Omanyo jo radio ni kuru gibi. Walal ni jite. Gicha was done in a lot of secrets. Yes. Kuru kuwe biro to ungiso jo radio gikoro inform everybody. Kuru wa biro from Kindu nyaka Turiburu. Yes. Wachobo Turiburu, the gate is manned. Wadonje ye kacha, wadonje hall. Tokene ka my mother coming from that area. Kuru most of seje mangenya. Siri makachi ngeyo. Anga kanyo seje te. Yes. And I went to school there. Yes. Turiburu primary. Yes. So I'm there. Ajagwengno. Jo media manunyiso ni koro wadhi lando governor. Wan kama upondo makama iri. Nok negi. Wadi lando governor. Yes. Wini bihuru kama. We have a major announcement. To be ngane gi ngane. Wakawa chiel wan media house kan wan ka koro do ingata. Yes, yes. Do ni kel manjo minyalo tiyo. Man walo gine NTV. Yes. Citizen TV. Yes. All the media houses. Yes, mundo ubika. Yes. Ubika kama wan major announcement. Okay, what's the actual thing about it? Yes. Samanu lando ni eri returning officer no yema lando gikwe koso. Wan tiego yena no gikwe. Yes. E wase mi ngato mu wuego. Yes. Mose wepe. Tim giwa jogo wacho. In gi blessing mara. Tim giwa jogo wacho. Utieko lando uduo Kisumu. Kwa se lando kacha. Yes. To wacho wane gunse ya Kisumu biro atakwa. Kuru we release me and Uta we released the returning officer to go. Yes. Jogete to go. Yes. You are vulnerable. Yes. Kuru donga nyuko Uta give few other people. Yes. So that warito joka mdu kipi. Uhikuru ne lwenye. Kwa ket girgi. Okinbe kudeza kilani mari. Duwenge nyala leka mo. Live Chenro Mar Kuku Mar Wach poka bedo age twak machal kod mairi confessing koso kizungu ni confessions koso wacho adiri maduk mane chunyi ngato migosi Patrick Ouya kalausi ino kili kamloka. Yes. Okay, memory mare ler kano wacho ni Haron mairi kaka no bedo bange kagise neno ne kura mar migosi Peter Nyang'nyong'o koro bedo malo maingo kura mar migosi Jack Nyanungora Nguma ne gidhi yiero mano tim higa nero mar 2010 kod 17 negi yudo
loch adieri bang'e chope lojni eri. Ang'o mano timore bang'e? Mano miyo tim kali nokethore sani gibiro kod jal manyien migosi Jack Nyanungo Ranguma. En dhako manogol ni wuogi mondo mi dhiyo, kata kamano okele kendo mondo mi okaw dhako machielo mane gikawo ni ber mane gikete kom. Ang'o mano timore kachiel to kod manyo komnero mar Nyando constituency e otiko mar Independent. Nyinga en Haron Otieno. Kik tem mulo remote kata matin. Inyalo mana medo volume mar TV mar nikech kore katwak bire tielo mar ariyo. Live Chenro mar Kuku Mar Wach tielo mokwongo nyaka nene wamanyo migosi Patrick Ouya Kalausi wago mbaka e gima notimore hika 2017 kinda 17 to kod 20 kachiel kod sani kadhi mbele. Kisumu County oneno kar kanye ng'awa maneno ni maber mondo mi governor mar Kisumu County. Nitiere weche moko mwacho kar kaeri mawacho gi tielo mokwongo nyaka nene pok iwinjo gi kamora mora kanogo kod mbake nyaka londo moro gokinyi piny no tuk mwacho ni kar nitiere mathoth mapodo ging'eyo. Migosi Patrick Ouya Kalausi jomoko luongo ni political strategist en wacho ni en nyaka pastor en okil kama loka. Ouya Kalausi wakili usetieko udonje telo mar Kisumu County, ang'o makoro timore moving forward? Pura do tiri ko lando kwa zelando kiche tu. Yes amurito jolwenje mani biro joka ko biro. Yes Tuwaromo kod geyo. Yes. They did nothing. Gibugo kata gipenjo gimoro amora. Ingene Kamila na nyang onge. Yes. Onge ka. Kamila ndeni. En kawuod ni rekocho. Awuok ka wadhi wakawe. Yes. Wakete mtoka. Wabiro. Ti wachonwa ni joka orito wakatito. Kwa giga moni ugone urudi. Yes. Koro en saa ang'wen adek nus ang'wen otieno. Walor wawuotho e ndara. Mtokni gato ringo. Watele wi mtoka. Wan an ugo wuotho. Kwa chopo kamoro ma idhi godo ahero ma dhi Sondu. Yes. Wadhi Sondu route. Inatari jaduong'. Ne wanindo Kericho. Geche kobiro moyudo. Geche mage. Mani luwo tuga koso erika kuchopo Kericho. Udho gi geche gi. Udho gi geche wagi. Yes. Ogeche ugere nyanga most wanbo wuotho na gino para joka nyalo bawa gimoro e mtoka. Yes. So better mondo wathoka wan gi oko. Awiti. So they came onga mobiro. To waromo kod gikadho wayo. To onga motimo gimoro. Ogin be ging'eyo. But ne ging'eyo ni magi te maromo godo gi. Ging'eyo. What I do? Goso we Kalausi tuoni golo kanje duong'. Hey, bwana. So long as you convince yourself ni gimitimo no ni kare. Yes. Kata ng'ata lunguro neno rach. Anane na dhia mbele. Ulendo uchopo kama chako. Ulendo uchopo kanyo wakawa nyang. Yes. Uchopo katito kanyo owe na hero rach. Demonstrate. Waringo koro wadhika Sondu. From Sondu kanyo na gikia kumwadhi kata nyang wuon. Kojo Sondu kanyo kamoma road block moro mantie. Mamoro dhi Kericho. Yes. Ana mana mbele. Yes. Chunga ngiso kinelo wauru dhi Kericho. Wachopo Kericho. Wariela ni jiteno gongi ni kare tiu tel ya no se lock kimoro kan tiu tel. Yes. Emwaende hapo. Gini kore nza abirio gini kucha. Awinji. Koro kwa nendo kanyo ngiso hotel mon tie manyien. Yes. Emoterwa kia sunshine or something. Yes. Wadhi kanyo wabuku wan te ento original te. Yes. Mwanendo kanyo. Ngata kia kumunene. Ane machulo. Ubiro uchako tich e Kisumu County. Bangi moro matinde dwe achiel wakili. Fakt ne gi moro matinde dwe auchiel. Yonge ofisa ng'ama notimore. Kwa se chopo. Gimikedo nene. An gima nanyango chika onge. Yes. This must be very clear. Yes. Ana konya nyang kagusip. Anyango ute mano winjore. Gima no chika onge. Yes. Odhuka no winjore ne chiu pesa na chiu pesa mang'eny kabisa. Moka dwa wacho ka. Yes. To gima no chika notima nade? Ne onge. Igola pesa go kama. Anyang is my friend. Okay. Ka wuok na kunyi kana sani. Yes. Ana kunyi konya gira mora. Manya kana uso gira mna kunyi. My goodness. To kuro kwa chobe serikali ja. Yes. Remember na director ka Lake Basin Development Authority. Tukinati mugi kwang'eny. Timu na timu puthega. I didn't have unge gima na dwaro. Kuna gimwadu moro. Adoka gira cha. Yes. Okani gimwadu moroma. Ingena ngik ma ji dwaro mang'eny kia gorofe kia ng'ogi anoke. So ana nyalo nindo maber nya chiwo maber nya chulo nyathina fees. Yes. Moko go gik ma ji dwaro mas mang'eny ana onge go. Moko ina onge na kambi mo biro registered.
matimo wala aonge go awinji koro wadhi tanyang after 2 weeks anyang biro ira awadhi Mombasa kwaselanda nyang mwayueyo kwaduogo koro waloko campaign koro wakelo nyango logi nyango logi nochungto iede noko yudo koro join wa Richard Ogendo koro waketo lo campaign manager wa campaign mwawin mano be nandiki book gima notimore winning no IBC no I'm nandiko book sani you publish a book yes I'm almost launching in the next by November so that people should know the truth kingena dire moga ji othogo tok ber because we learn from mistakes Kisumu any mistakes experience is nothing but a collection of all mistakes one has made in life so those are the experiences about you the life koro kwa wadhi main election gima notimore I'm also coming into that chieng machielo kaeto anyamo selandi gigo setimore anoga dok Nairobi tijega after 2 weeks ogochona nodwa nena to biro yuda hot we are just 2 of us wapimo wacha to kwa gima dwari ne nyako dhi kodi serikal go no nyaka dhi tie government mara kwa nyalo serikal kionga go no kwa na yer gima dwaro serikande go no professor you're my friend okadwa ni wati ango minitamri offer mar governor nyongo to niketo pesa ni kama ng'eny because my relationship mara kode sana kwa dhi kucho ngato dhi bedo boss ngato biro kelo some conflict kendo wang'ere ong'e weakness na abange mari we are human beings do one time badam one weaknesses koro o insist takwere after 2 weeks no one few days not even 2 weeks obiro irage my uncle Peter Doyo who is related to me iketa piny order the same order kanyo mukwano kanya dhi serikal kionge yer gimi dwaro to karo Doyo gi Larry Gumbe emane ideologue giruka gimana giloso the messaging the establishment and everything and Makiu they all fell out with the nyang mama ne kama ne dwa bire to jogi no chwanyere kod anyang teko so in kendi kana un kod ngat machielo kende Doyo ok modre ga nyang pi as I'm talking to you Larry Gumbo ok dwa grane na nyange wang nitiere gik miwacho migosi uya kalausi nino chopo kamoro ma ne ichwanyori gi governor mitingo nyaka ne governor bunde kidwan mondo min ne governor mochopo nyaka kuma no miye barua bende okelo penjo moro namba achiel ni tingo ne bam dia koso no kitingo and then gik mano chwanyo gi eki unjo madongo pinyo tamu koso wateri mondi amina na ngawe wach malisi watim nenda kenda ana ngama ber moka polo ndira budhi polo moko okama kwach but Nigolo ne governor never anyang is so close to my heart he betrayed me but ne got bunde chiengni anga gibunde kata nyang gibunde chiengno na onge gibunde nango ango mi chieng mi chich kodi ne machi nyonge kod bunde juma cha gine wigi cha nyaka no wa yero cha I was not carrying a gun for what at a bodyguard at my gine na timo bunde na dhi timo anade tan gi bodyguard an gi joga mawuotho mana sani nena go na gine nade atimo bunde nade do joga ni kone throughout kuna atimo bunde nade ok ne tingo bunde na onge bunde kada police came county commander Mr. Kamau ke mocha mo odngi officer mumula mu everywhere mu kuodho golo joka oko mu kuodho na ne you are being gine set up in ngat migura biro set up ka ungi lwenjuka ugi office ni angeni sigana ne kapo kadhi kanyo tado wacho nini kada mana chief of staff ne onge establishment mana nyang anyang created it. I wanted to be the county secretary or the minister for roads and transport. You know, not on a coin also the lake basin, the lake front. No do alo ndara kanyo. To kwa neke chini mengi some of the connections serikali adu wana mwa team kini together. Tunakoni professor nokadwa gimora mora. To makiwa run cabinet moko mara nyang anyang no mi list mana loso
ine mani keto ji sirikal. Mani keto ji sirikal. Mani gima chando ji ni ngama chunya tin koso. Chunya ok tin. Kaka niwe gima ni tiyo na matek. Ambe chunya duong. Kaka niwe gima ni tiyo na matek. To kaka seme wakoro Joseme obiro kanyo. Yes. Ngami luongo no char. Chairman ma odie maseme. Yes. Ngami luongo no Kise. Yes. Mane nigi yedhi do nam kucho. Yes. Tanyang kuru keto piene. Yes. Ngami luongo no Professor Kochung. Yes. Jomo miyo Joseme go anyang nyaka sani. Yes. En Kochung, Okise, Ocharno. To Gadul be no buoga, whom I've known for very long. Yes. The classmate of my brother. Yes. Giri oregi gang up against me. Janyang chen usiep na makwe wa kode ji areyo. Yes. No discuss gimoro. Okay. Sa maringo na nikech direct mara nyiso dong ndeka par pok wachopo kata mane team manyien mukelo godo jak nyanongo na kuma sane kachielo kodaka gi nyando bende. Okay, lo penyo moro jaduong. In less than 1 minute, angoma no chwanyo migosi Outa to kod Nyong'o, angoma no chwanyo modongi te kod governor Nyong'o kupogere kod mari mosimje gimano. Kwa Outa? Yes. Outa ganyang no adhi yiero 1 month kapok iwuoyo. Yes, kok gilosi. Outa saw some dishonesty, yes, according to him. Yes. Makoro gijana wan mana committee ma ji adek udoyo kende. I was a chairman. I wanted to deliver. Chairman do deliver victory. Could I put a umu gicha? Yes. Like a chieng ma Olanda nya. Kora ngomo chwanyo gi gita ngomo no chwanyo gi. Outa is calling it dishonesty. Yes. Mano bandi kibu. Gima no timore. Kadwa wuo for Anyang. Yes. But still Anyang no mi Outa is slot e cabinet. Yes. Outa mano kelo gendo. Outa no mi okaraja finance ngano mano ogine. O decline. Yes. Anbe no mi slot achiel. Yes. No mi areyo. No mi achiel. Mana kelo godo Gilchrist kum. Minister mana agriculture. The rest can be no kiagi, but no injury. Yes. No biro kanyang na maber kabisa. Kanyang no biro infiltrated. Gijo semeka, alugu ni yuri lugu ne mafia. Ochar, Okise, Kochung, Gadul. Gine mai go anyang piny. Gine mai kilo problem. Then gikao gi recruit at momo ka biwacho ka. Yes. Mabende unseen hand. Yes. Makata wacho go anyang gimoro jogo dhi wuoyo kore to dhi wacho na nyang. Yes. Kanyang lokore. So, koro no kena nyang mana ngicha. En professor moro machielo. Governor Jomong'eyo ng'ene ngama very straightforward. Kendo Governor Nyong'o wacho gimoro kaka onene no. That is what I thought. Kaka onene no. Mano gima joko pod wacho nyaka sani. Okay. Joko ai kuno. In nyanene kamane. Kendo jomoko to pod nene ni en ngama wacho pache chande. Anyango ko sibre na ng'e anyang nyoro. Yes. Ai gimi wacho. Okay, fine. In right mari pogri kod mane reparo, but in kinene ok nunyalo gomba ka kende for the bigger interest. Akawe mo dhi lunch en boka mo dhi lunch. Yes. Manyise magi ma ok beyo. Yes. Ma en bo neno kamano. Yes. But those unseen hands. Yes. Luoro mok neka. Put nitiere. Joseme no kwerowa. Yes. Nitie luoro moko kai ma kadu winju ga nyang manade. Yes. To joka ka en stage ma joka. Joseme no kwerowa ni katu winju koda gi governor machal nadi to nitie luoro moko pod opondo kar kanyero penjo maduong'. Ang'o monok ne ginyal loso nikech ka rude ariyo yware to gini lum ema hinyore. Ne tek mok nyalo go mbaka kusango mano timore live vechendo mari mar kuku mar wache. Sani koro kelo uduogo koda kage migosi Jack Nyanungo Ranguma. En ng'at ne Roma ne nogone kura kod jo Kisumu County kairi no yombe ti maru mar governor Nyang. In fact en ng'ama no gole telo. Uchiedo nadi kaini makoro ber kapamba kendo koro duogo. Gima timore gire Jack Ranguma cha. Yes. En ne yoga mwa compare go. So mani governor biro cha. Koro sano se compare. Ne wanyalo mana compare gi Renington. The last governor ma Kenya. To Renington ji mang'eny noko neno. Koro wa compare mana ganyang. Yes, koro noko ber moingo governor. Koro ji te wacho Kisumu County wacho. Yes. Nyakacho wacho. Nyando wacho. Muroni wacho. Kisumu East wacho. Kisumu West wacho. Seme wacho. Yes. Town wacho. Yes. Afadhali Ranguma. Ok jite nikech nitie joko ina podo chung kod governor Nyang. No, awacho percentage maduong'. Awacho percentage maduong'. Un gi data wuoyo. Anyaga da wuoyo ke Nduru. Yes. Village kuma aye. Yes. Ta wacho mana percentage kata ka Nduru gi ji 100. Yes. Ta na wuo mana 60. Or 50 plus 1% mano. Apenji migosi Oya. Iwacha dieri na assessment mari ji mathoth ok dwar governor. And be honest, iko nini ng'at mera dieri. Nija Telo Ranguma e town timo Ranguma biro town ka. Yes. En na gima chalo gima na some muma. Sama ne Yesu ro Jerusalem. Osana. From Nyamasaria. Yes. To Kondele. Yes. Osana. Mok nuthiedho piny. Onge gimo thiedhi.
honest jopiny ohero. Piny no tuki be neno kendi ne kendo neni kacha kibiro kawo. Yes. Neno kendi. Yes. Ka piny ubuok mine konene to mine dwa ywage. Yes. To nyola njo dhi Kisumu liel on Saturday. Yes. Piny ubuok nyaka joma nok dwa biro liel no biro nene. To nyoro Sunday nyo en olemo nyahera olemo kanisa nyariyo. Yes. Piny ngama nyoni nyahera nyoro. Piny otuk dwaro rango. Piny otuk to kolo kane maga nyaka sani. Wacho ka wuono mondo dhi olimgi. Ji dwa neno. Bia wanendi mondo wago ombulu. Unsure udhi kawo loch. Okwan sure siya numbers. Unigi numbers misigoso ya kalausi. Unigi numbers. Yes. Anya sai matiyo koda. Yes. Nyasaye okwan ranguwa modwaro. Nyasaye okoni ranguwa modwaro. Odwaro ranguwa. Kwan be nen godo. Kwan ma number. Yes. Scale mar 0 to 10. Tich mar governor nyongi nyalo keto. Are ewi apar. Scale mar ranguma kodonjo nyalo keto ka chances mag ranguma loyo. Yes. 8 to 10. Tich mar governor Peter Nyang'nyong'o en 2 ewi 10 manyiso ni 20% to wacho ni chance thuodho nero mar migosi ranguma loyo. Oketo kara 8 ewi 10 80%. Mano pacho mano paro migocho kod migosi Patrick Ouya Kalausi live. Jomoko neni ka ng'at ma bira siasa manyando to kinyal loyo kom mar nyando. Agenda mari bino king'eyo. Iwacho nini Nyasaye maloso kodi kom mari manyando. Nyasaye nyisi ang'o? Arun, chak niyo kora bubere MP manyando. You're the next MP for nyando. Yeah. Anoka tem kimoro diriyo. Bubere MP manyando. Ang'o mean sure? Agenda, I'm very sure. In code numbers? Modonjo. Mheshimiwa Jared Okelo? Denyo ine nyoro sama nyawuka wasi. Yes. Manyadhi ahero. Jo radio no, but I understand ni kata mana kwan mar signatures magi nentiere malo. But in be ning'eyo kod an ni rally to kendo ga kora. To sama nadhi dwaro signatures. Yes. Kipenjo joma ne odhi independent mar dwaro signatures ne gichulo ji pesa. To mara cha ji gochona. Tangiso gina gigo ni chirni. Wonya ndingo kata kinyo joga mane dwa go ombulu dwa keto na signatures. Yes. Nya dhigi 10,000 11,000 gine. Dhika IBC ahero. Nya dhigi pick up. People were just signing, but ng'ato nyalo akatulu ni gino ket kanye odwa sign. Ang'o mipano jahero dwari jaduong' jonyando dwari? Jonyando sandore dwar Jared marach. Nyando ni e piny kende mantie gi michele. Yes. To gero ka michele supo gi market. Nyando ka sani winy. Kata mana michele sani manyadore rasa ni onge karke. Sani kiyudo ka jonyando. Yes. Winy chando jonyando marach. Yes. To mondo ket gi ng'ise yo ma idhi gol godo winy mondo we chamo ne gi michele. Onge. Nyando kende e constituency mane within Kisumu County. Ma onge yo achiel mogo lamo donje. Nyando ne nyupi yudaro mon. Ma dhako nindo katito to chuore ninda wasi. Oko ne chiege. To mjombe kubiro moneno ge. Nyando ni kende piny miyo nyathi basari siling 3,000. To jirani wage te to chiwa bi abiriyo to apar. Nyando ni kende. Ema mjombe nyalo chung malung dhako majajiga 80 mo da mare. Ma kata wai mare. Ni simeji. To chiwul ma wano bolungu ni simeji. Nyathi ma wano bolungu ni simeji. Wange tek. Mshiwa magangere jaduong'. Okangera. Ntie nyaka luoro yo mamine. Mano which tech, mano wang teko. Ntie boundary, ndu ewa luo culture. Yes. Ntie boundary ng'ama nyalo luongo ni simeji, ng'ama ok nyalo bedo simeji. E wangi. Ok nyalo luongo ng'ama nyalo nyuomo nyare. Yes. Ni simeji en wang teko. E wangi migosi Ouya Kalausi. Ineno ka Mheshimiwa Jared onge gimotimo ne nyalo kata achiel. Nothing. Where? Flat. Waning'eyo nyaka ji ywagre. Kata ute moger nyando mano kineko tim. Udi ka ne oger chon gi misungu. Penje ni ng'ato mago hula mane bede kid border maruko ni nyakach gimotimo onge. Odwa kelo kata lweny. He gave that thing a long approach. Ubori approach mano uta gi nyamungo oginego. Nyakach gi kano en gimoro achiel. Samitimo giri nyaki wuogi mjumbe wadu. Representation e bunge okineko tim kata achiel. Mando watimo wagini nade. Otimo representation e bunge. Ing'eni diera sudi gini ka. Yes. Onge gima gitimo e bunge to gitiyo ne jopiny. Yes. Bete mi jo bunge ga 50%, jopiny be tini gi 50%. Kata liel achiel ok onyalo attend, kata joliel ok onyalo konyo. Ang'o misetimo na jonyando momiyo nyaka jogi trusty ni bende nyalo dhi tiyo nikech sembe pimo kod joma sendiko e nyando kata wacho ni kata gik masegero. Agero Dian Secondary School from my pocket. And I'm with my friends. But the first time I team the late Otieno Kachwang. Then I team Cyprian Awiti. Then Paul Muiti came. At Timorero Secondary School. And Rero Secondary School, the Guinea was the guest of honor was the mayor of Lamu. Yes. Mwachoko almost 3 million. Again, almost particular way secondary school, my Kona Gola, Chakana Kandare Secondary School, single-handedly.
Kingi school Ombaka ka. Asetimo Garambe. Yes. Yamasau as offense the school. Ombaka school. Yes. Kane you point school wa repin. Yes. Acholo you point. My sustain gija for 1 year. Kid they can be in secondary school. Yes. Guineman kanyo. Yes. Electricity makanyo. Yes. Anema kelo. Nyala na secondary school dala gijared. Yes. Electricity man school no. Yes. Anema kelo. Fair enough mheshimiwa. Inyalo kwano gima. Toka kwa mijoma andika. Yes. Anyalo minyingika. Okelo penjo moro mheshimiwa. Ang'o mi chung kod independent to in ing'enya kaka yudo ticket. Jomoko luongi ni deep state ni nyalo yudo ticket. Nyoja wadhi e yiero mar kase console gi jopati ko. Yes. No, until the highest party hierarchy. Mukona. By the way, Arun, Nchan chairman mar Kenya Fish Investment Authority. Emanja resign bi wari. Kase consult mo wajna na dhie chung. Ma chulo siling 2,250 muna dhie chung. Mo wajna ni the team free and fair election. Nino ka jo odiem wachoka. Ne wan ni the team maber makaka moro kethore tia kidhi ruo ikendo. Kuzi gija na winjo kenda. Yes. Gija na winjo kenda. No wache kamano. Gija ok odhi otimore. Yes. Koko dio timore I thought nana nje odie mona wea gino dhi mbele. To jio wachona gija kituko odwa kendo. Kiki dogi tuko odwa kendo. Wanwa wanga ta udu kata mar miru. Dhia ka iduogo nwa independent wadhi yiri. Kwe tuko kodwa ni wase yanyore gi jio wachni. Kodwa wewa. Wach mari mugik jadong king'iyo kae. Dakika 10 kene mudong jadong mondo motiek king'iyo ka. Wach moka piny wach. Agoyo kamana yani jo Kisumu County. Yes. Neno ne gidwa yiero jotelo. Jotelo magidwaro, jotelo magihero. Tago kindero kamano jo Nyando. Kimonya neno nyoro sama nya awasi. Takwagi ndariko chiko. Mara buru 2022. Giwuogo oko ndela yes number. Mondo giyiera bed mjumbe gi mondo wago mbaka. Wago mbaka kaka jo Nyando. Wago mbaka kaka nyikwanu. Mondo kikwa bed ni mjumbe ineno kangama jitiyone. To mjumbe nyaka beje tiji. Nikech sani abiro kaka jago lam. Adwaro tich kuom jo Nyando. Koro jo Nyando employer ga. Mondo wawuoge mjumbe mawacho ne en jo Nyando noko yiere, nitie kumo yiere. Abaka wuono kora wacho ne. Ni gimone mutingo certificate ma ODM no. Odhi chwe korot ka picha mar mui. Ki jo Nyando dwa yiero jatelo, malisi negi, maginyalo yudo, mawinjo wachgi, muluoro gi. Agone giero kamano, kitago jinero kamano, kendo imba goni ero kamano. Ili kone udwari uru kodoro we jakobura, maro mondo mengato owene wadgi. Ine midhi weni koso, ine midhi weyo ne jakobura. Kama gige kane, ingene kindwa kodoro yana maduong. Yes. My younger brother. Ane miwena. Ine miweni. Ginoza temore thurwa ka before. In 1963, jo Karibono chung adek. Otieno yo, ati Omuga, to Uselu Nyelik. Because of age and experience, jo Karibono prevail upon Uselu ge Ade. To wene Otieno. Ade no dagi, Ade who is my first cousin. No tamore. Otieno ne Uselu no yie. Kaka Nyasaye bende go gikmoko, Otieno no dhi otho after 4 or 5 months. Kadi oduogo Uselu mondo kwe by election. Jo Karibono otam Uselu. Notamadie. Inyo wacho ni weno Otieno nyoy dali independent. Yes. Wadhi go Uselu. That's how Uselu came into politics. Korin bende Anyisoro. gibi. Yes. Seeking your camera. As my younger brother. Yes. I'm older than him. He's less than 40 years old. And I'm over 50. Akwaye. En obeda bere tiendaka. Kata jaret manyo bedo mjunge no airaka. Mondo okonya bedo mjunge manyando. Mondo 2027. Yes. Ambado amana kilo order. Yes. Political. Ni manyando. Yes. Kaita wewe. Wish you good luck. To wena. Yes. To 2027. Yes. Obiyo bedo MP. Hayo maber jadong. Hayo maber. Nyasaye man gwedhi. Olo iwacho nini kod gi network matuta enya e sirikal mapacho kaeri. Again ni network ni ribro tiyo godo mondo mi kony piny lube ne maber. Mano to nyaka timre. Ero kama na enya. Wachupe giko mane chendo mare janeno Lolwe TV en twak mamit do agombo ni zero de nyalo medo wasakendo kata kamano ywak na ni Haron amedo medo mochupo giko. Chako dogo time kendo chieng machelo. Kodogo kwai kendo giduogi budogi oko baka kod japiny. Anytime. Asante sana. Good luck. Nyingas en Haron Otieno e lo Zeru Babel kachel ko ji Telo TV ibedo gutina maber. Oriti.